Ok nyal konyi. Yes. Odede. Ineno bati gima ok wadwa wacho ma wadwa Okinda samoro ok dwa wacho en ni watim ang'o gi pend chikegi maricho. Finance Bill 2023-2024 ok rach te, nitie parts ge mabeyo. To watim ang'o koro kaka jo Kenya gi part maricho mwawinjo ni diyowa? Ka sani piny oridore ne jopiny, ma is, ineno Okinda temo mondo wagol mbakani wadhi wakete ei Luo, koro chal gima finance bill en mana tap joluo. But ajaluo. To ijaluo wabe wajoluo. To finance bill ne ok en tap joluo. Finance bill en tabu mar jo Kenya te. Ma kani neno kata ng'iye ng'iye mako kuom wabunge ma oa e pinje moko bende nokwer ni gini ok nyalre. Nyaka mamoko matin ma jo Kenya Kwanza. Moko nitie mane chunga chunga to wacho ni I vote yes to dok obedo piny ok oduond kata nonene. Nikech oluor ni jopiny ka ang' onene to wach machielo to koni bende telo madhi tiyo okasogi ni gini nyaka kal. So gini mbaka ni kik wakaw duog obed matin ni en en mana mar joluo. Ok joluo kende ema ka mogo beche tek to onge gi pes mogo. Kata bandu bedo maonge pes mogo kata okuche. Ok joluo kende ema komed mafuta kowuok e 8% nyaka 16%. Joluo kende ema nigi geche. Ji te ringo gi geche kendo ji te winjo matek. To mak mana ni joluo seche moko nochwewa mopogore. Ok wahero ling' sama gik moko timore marach. Mano kitwa. Koro ok wabi a e kidono kawuono nikech koro jatend Okindo Ojuka machon awinjo kowacho ni party leader ne mano oseringo weye. Jatende machon anyalo kwaye ni omiya owe abed ni party leader. Jatende machon nikech koro mi Fish Market Authority to gi yawuotwa moko matin ka gi kacha. Ok dang' mi wawe kitwa. Jaluo en ng'ama nohero gimiluongo ni justice. Ka justice ok timre to ok oling'. Koro mae emomiyo joluo ni mbele kuom kwedo gik moko mane ok beyo e finance bill ni. To ok ni en shida mar joluo against sirikal. Ma shida mar jo Kenya te. Ka owach ni mafuta kowuok 8% nyaka 16% bro affect wuoth mar ji, fare bro medore. Fare ok bi medore kaluo kende. Obro medore e kor piny ngima, e Kenya ngima. Ka mafuta ni moko kuom gi tiyo godo mar loso sitima mwalielgo. Sitima ibi medi ok bi med ne jaluo kende. Mak mana ni kabinde moko samoro ok osebedo gi kido mar goruok ne ratiro. Koro ibiro yudo ka giling' to gihinyore to ok ane ka en makosa ka jaluo owuok oko owacho ni gima kama ok ber. Wadwaro ni ma olosi obed maber. Ing'e ni but nyine osiepna ka